Kaumos maga machiegni pacho janeno mar Kala TV kamora mora maintie. Ageno ni chako juma yoni ndo makare. Molo kanya sachiel mamidhiambo arwakini machiegni mar mondo mi iwinj weche manyien. Kidienyendi mar machiegni pacho. Weche manyien gikelo ni kodane Tracy Ouma. Jaloko marwa en Bella Achieng'. Machiegni. Moko kuom jopiny kaachiel kod weg nyamburko ma pacho kaendi odiochieng' ma kawuono ni endi nobago ng'anyo ka gikwedo kanyo nengo mamalo mag modhi ma bende koro nyaka gi sani ni endi osemiyo nengo mar ngima oidho. Ng'anyo maket kod magweko nobag kanye bombe mopogore moting'o kanye boma ma Nairobi, boma nendo ma Nakuru e kinde bombe mamoko. Hapa ni wapi? Mago timore kinde mabende gwenge mopogore pacho kaendi odiochieng' ma kawuono ni endi nobedo kanyo kod ng'ikruok kichenro go mag wuoth. Kae counties go eko ma Nyamira kaachiel kod mano endo ma Kisii weg nyamburko nobago ng'anyo kendo giramo no gibidhie ndara nyaka chieng' duok chien nengo go eko mag modhi. E kaunti neno ma Kisii mana geche go eko kata nyamburko mag ji giwegi ema bende ne inene apayo odiochieng' ma kawuono ni endi. Kile tumeona hakuna magari ya barabara, hakuna usafiri, watu wameathirika, watu wamechaa, watu wametoka na mapikipiki mbali wamefika hapa. Tunaongea rais asikie hiyo mafuta rudishe chini ndio tufanye kazi barabara. Hii mafuta tunataka irudi chini ndio tufanye hiyo kazi. Hata watu wengi wa matuka wameathirika hapa. Hii watu wote hao watu wa matuka wameathirika huko hapa. Kuna kitu watu wametembea na miguu kutoka mbali mpaka wamefika hapa yani. Sasa tumeomba serikali irudishe hiyo mafuta chini ndio tufanye kazi yetu. Ninaitwa David Mkayo Nyanja, wa Mila County. Kila tumeona watu kama wamehangaika hapa kwa barabara. Hii mafuta yameleta shida sana. Mgomo wa leo hata hakuna magari tunapanda leo. Kupanda gari ni ngumu. Hata kupanda gari ni pesa 200 kwenda town Kisii. Sasa ni shida sana hata kupata hiyo gari. Pikipiki iko juu sana kupanda. Sasa hatuoni kama tunahangaika na magari. Tunasumbuka sana hapa Nyamira. Hata dunia mzima tunaona kama kuna shida. Sasa hatuoni kama tutafaidika na magari. Sasa tunaomba hii ruta atusaidie mafuta yakuje chini. Ndio watu wataanza kusafiri na vitu vingine virudi. Kwa majina ni France Mejo Mfundi. Mafuta imeongezeka sana. Tunaomba Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto afikishe mafuta. Huu mgomo umetuathiri mbaya sana kwa sababu hakuna magari. Tunatembea na miguu, tunatumia tumesumbuka sana. Mimi nimetembea kutoka Burabu constituency hadi hapa Nyamira. Tuliamka asubuhi, tumetembea, gari hakuna. Sasa imebidi tutumie miguu. Joriembelori mawuok e kaunti ma Homa Bay bende odiochieng' ma kawuono ni endi ne wuok oko ka giriwore kanyo kod jowadgi mantiere kanyo e sekta nendo mar riembo nyamburko
mambede ni ndara ka giwacho kanyo ko ni dwaro margi maduong' en mar mondo mi koro dwok nengo mag modhi chien. Jorim lori go thothgi gin mago mating'o kuoyo kowuok gwenge mambita ka gichalo kanyo gwenge mopogore opogore yadhi chalo kanyo chenro gweko mag gedo e gwenge gweko. David Ongonga mabende en kanyo driver mar lori yango kanyo ko ni gie sani niendi gitiyo kanyo kod omenda maromo kanyo shillings 10,000 e olo moi lori magitiyo godo kowuok e gwenge gweko mambita nyaka Homa Bay. Giyango ni nyaka gikinde niendi ohala maket kod mano onge kod yuto wira ni nengo mar mo ni malo moingo tekogi. Na ukichekizi magari in fact zote zinalipwa loan. Hii inalipa loan, hii loan na tuwezi lipa loan bila kazi. Unaona? From here now we can just an example hii itoke hapa iende Mbita irudi. Almost unatumia 50k. Sasa hujalipa, hujakula, unaona polisi hujapea kitu kidogo. Sasa tunaumia sana kama sisi watu wa operators za heavy trucks. In fact, Kenya 70% zinatumia I think DSL. Na sasa hiyo DSL ndo hatuwezi pata rahisi. Kuenda Mbita unatoka hapa na kuenda Mbita kurudi, mafuta unakunywa 10,000, hujanunua mchanga, hujauza mchanga, wewe hujakula, unaenda kwa nyumba bure. Kwa hivyo tunataka hii siasa yetu opee Wandayi. Ingia hii kati ya mafuta umsaidie Kenya. Tuko na huzuni, tunaumia. Natoka Homa Bay nikienda Nairobi. Shida imetuweka hapa, mafuta imepanda sana. Hakuna vile mtu unaweza operate kazi, abiria wanalia, mafuta iko juu. Ukienda Nairobi tunaweka 16,700. Hiyo pesa inaishia hapo, hata ya car wash haibaki. Pesa ya abiria ukiweka mafuta inaisha hapo. Hata kulipa loan ya gari peke yake ni shida. Tajiri wameshindwa kulipa loan. Hizi magari zote zitavutwa. Tukikaa mwezi moja mbili hivi, hizi magari mnaona mpya, hakuna gari itakuwa kwa barabara. Zote zitaenda na watu. Kaunti ni ma Kisumu en kanyo bende ni jokanyo sekta mar wuoth ne oriwore kod jowadgi mamoko mane sekta no ipacho kendi mar bago ng'anyo mamuol ka giyango kanyo ne gibitimo makosa mar dwoko nyamburko gi ndara mar ting'o kanyo jowuoth nyaka chop chieng' piny owacho mapacho kendi ne ni dwoko chien nengo gweko mag modhi kotene gi kanyo kod jakom mar jorim nyamburko e pacho ka kata e kaunti no ma Kisumu mano kanyo migosi Charles Omondi gikwayo kanyo jotelo moyier mondo koyie to gol duondgi mondo sirikal mapacho kendi oneni Uganda jo Kenya kale weche gi koma tek motudore kanyo kod nengo mag modhi kuom mano gikwayo mar dwoko nengo no piny mondo tijgi odhi mbele. Nyinga iluonga ni Charles Omondi Obuya an jakom mar riwruok mag weg nyamburko ma Kisumu County. Waduto wariwre gi jo Kenya moko kawuono mondo wanyis sirikal ni ok wamor gi nyongesa manyoketi ewi mafuta. Wakwayo ni mondo sirikal mantie ong'iye yore duto mag nyalo dwoko nwago mafuta chien. Jo Kenya sani odire mok nyal. Kata mana gima nyocha walando nwa medo 50% e fare otambre ok nyal tiyo. Kongane Shem Ochuodho an jakom mar Basback ma Kisumu. Temo kwayo jogo ma wayiero magin jotendwa ma wayiero gombulu mondo gikonywa ging'iye ni to gin yore mage mag nyalo konyo godo jo Kenya. Ja Kenya man piny winjo matek kalure gi nengo momedi. To bende en adiera ni other countries kwa compare ka bet bay nitiere piny. So watemo ng'iso jogi ni gi swallow their pride, let them go back to parliament mondo ging'i ni gin yore mage mag nyalo konyowa godo kaka jok matimo hala kendo kaka jogo magirito. Peter Onyango Otieno an jakom mar riwruok mar jo taxi e Kisumu County. Akaw thuolo ni mokwongo mar gone jowa erokamano kuom bedo kod kwe kane wawacho negi ni ok wadwar koko lakini wawacho ni ng'ato ng'ato beda beda kama entie kod gache. Awacho ni en hinyruok ma wayudo maduong' kaka joma timo tij taxi e Kisumu County and also Kenya as a whole. Kaluwore gi nyongesa manyicha sirikal otimo e mafuta moter malo kabisa. Kora kwayo sirikal ni onego gine kaka ginyalo nono mano mondo duok nego mafuta piny nikech tero mafuta malo hinyo handwa. Ohala mwatimo jomoko kumwa kawo mtokni gowi moko kawo loan e bank. To ka ok wanyal timo hala pile pile mowinjore mwayudo hala to nyiso ni walal
lal no miyo moko kuom gechewa inyalo ywa. Lal no bende hinyo familia wa nikech ohala ma watimo kata tich ma watimo ema familia wa tegemea. Jatend migawo mochung'ne weche giko mag teko kod modhi pacho kaendi Migosi James Opiyo Wandayi okwayo oganda jo Kenya mondo koyie to gibed kanyo kod horuok e kinde niendi ma bende koro weche giko mag ng'anyo chuo chieng' kotenore kanyo kod meto kata nengo mamalo mag modhi pacho kaendi. Wandayi ni lose kinde ma bende ne ochalo kanyo chenro mar keyo teko sitima kamano yango kanyo ko ni gibiro luongo kanyo romo mapiyo mar neno kaka ginyalo rakore kod wach mar nengo mamalo mar mafuta mosedhi malo pacho kaendi. Hakika kuna shida ya dunia mambo ya mafuta. Serikali kuu ya Jamhuri ya Kenya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais inaishughulikia vilivyo. Tunaomba utulivu na amani idumishwe, na nashukuru sana wananchi wa Wajir pamoja na Northern Kenya kwa jumla kwa kudumisha amani na utulivu licha ya matatizo au changamoto ambazo tuko nazo kuhusu mambo ya mafuta. Nataka kuhimiza watu wote wa Kenya ambao wamekerwa na hili jambo ya kwamba wawe na subira, serikali kuu inaishughulikia. Nikitoka hapa naelekea Nairobi siku ya leo, tumeita hawa viongozi wa matatu sekta ili waje tuzungumuze nao, mimi pamoja na mwenzangu waziri wa uchukuzi na barabara Mheshimiwa Davis Chirchir, tuwasikize, tusikie wako na malalamishi aina gani na tujadiliane ili tujue ya kwamba tunaweza enda mbele tukifanya mambo gani tukiwa tumeshirikiana pamoja. Hiyo ndio njia ambayo tutaweza kusuluhisha tabu au shida ambazo zinatukumba kama wananchi na kama nchi ya Kenya. Jatend migawo mar omenda pacho kaendi Migosi John Mbadi bende kwayo oganda jo Kenya mondo obedo kod horuok e kinde niendi ma weche giko mag tungni mag nengo mar modhi dhi nyime ka bende ji bura mago mane sekta nendo mar wuoth bende ng'anyo ne wach achiel no. Osingo kanyo kone piny owacho biro neno kanyo ni nengo giko mag modhi oduok chien mana kaka Justice Adoyo leronwa. E kinde gi ma oganda jo Kenya dhi nyime kod rokre marit mokalo e kinde gi ma ngima mamalo dhi nyime kod kayogi aine to kotenre koda nengo goeko mag modhi kata fel mabende oseidho malich mokalo e pacho kaendi. Oganda jo Kenya no dhi nyime kod chwalo ng'anyo mar tipo e pacho kaendi aine to bombe goeko madongo kotenegi kod boma maduong' ma Nairobi. Giting'o duondgi malo ka gikwayo ni piny owacho mar Kenya koyie to winjgi kotenre koda nengo mag modhi goeko mabende oidho. Ka bende moko kuom jalony e pacho kaendi paro ni IMF en duol noero mabende owinjre koro piny Kenya owuogo mondo mi onyal loyo midhiero goeko mag mo mabende chando oganda jo Kenya. Services. I think people have not understood IMF and World Bank. IMF is a fund that advises member states on some macroeconomic issues. Anytime there is a possible shock, they advise. They can offer. You can take the advice or leave it. Now, like in this case, what they would tell you is general, that countries should brace themselves. Countries should look for ways of trying to address the possible effects of the fuel prices. That is what IMF will tell you. They will not tell you, go and reduce VAT, go and add this. No, I have never heard that from IMF. So anyone who is trying to push that agenda is politicizing an already very fluid situation. Jatend migawo mochung'ne weche goeko mag omenda pacho kaendi mana Migosi John Mbadi no dhi nyime kod lero ne oganda jo Kenya ni ere kaka omenda ma higa ka higa dhi nyime kod tiyo kendo loko ngimagi. Where the increase is the debt repayment from 1.36 to 1.50. That's an increase of about 140 billion. That is why you have seen the price, the budget has gone up. It's because of the debt repayment. There is no any other line. It is CFS that has increased. We have not increased expenditure. We are actually coming down on expenditure and coming down systematically. So, to answer your question, we don't have the luxury to really where to more space to cut. Jatend migawo Migosi John Mbadi lero ni piny owacho mar Kenya osetemo karietho che malich mokalo mar tieko gope goeko mabende osebedo ka duodo oganda jo Kenya mondo mi ngima obi ombekre ne oganda jo Kenya goeko. 3.63 trillion
that we are going to collect, 1.5 trillion will go into debt repayment, inflexible. You can't touch on that unless you want to default, which has consequences you don't want to imagine. There is about 1 trillion that will go to paying salary of public servants working for national government. That takes you to 2.5 trillion. You are left with only 1.1 trillion. This 1.1 trillion, 420 will go to counties, minimum, because again, they are still negotiating with us. Now, that leaves you with slightly less than 700 billion. And here is where your capitation money is coming from, health money is coming from, all the money that you take to security operations is coming from here. Kabende migosi Mbadi koro lero ni piny owacho mar Kenya okoling' aling'a ka gitiyo odiechieng' kod otieno mar biro neno ni odwok chien nengo mar mo e pacho kaendi. Kata kamano owacho ni lweny go eko madhi nyime pinje maoko duodo oganda jo Kenya malich miwuoro. This government is still working on ways to make sure that we don't that the fuel prices are at least stabilized and even come down. But the best solution to this is a solution must be found to address the supply chain. Yeah. And that can only be either stop the war or at least open the Strait of Hormuz. Yeah. And who has the capacity to do that? America, possibly with Iran. Yeah. Those two countries. It's not President Ruto. Kata kamano penjo maduong' en ni kaponi lweny maket kod mago dhi nyime to piny Kenya biro so wiye kure. If this is prolonged, it will be desperate times, which may call for desperate measures. Some which may hurt us in the long run, but we may, when you are now surviving, you may look for ways of survival. I remember during COVID time, we had to look for ways of survival. They were not for the long run. They could not help us in the long run, but in the short run, we had to look for measures of survival. We may even now ask for intervention from World Bank and IMF. Countries which cannot really be able, economies which may not be able to absorb the shock, may go to IMF, may go to World Bank. That's why they were created. Nekala TV ko ke kar jot mar jatend migawo mochung'ne weche mag omende pacho kaendi e bore Nairobi, and Justice dwaro mar duol mochung' kanyo ne yiero kod kiewo pacho kaendi atimo mos en kanyo duol mochung' kanyo ne yiero kod kiewo pacho kaendi mano IEBC mar koro medo kanyo omenda maromo kanyo bilion 13.1 e budget masani mane romo kanyo bilion 61.7 nyaka kore bilion 74.8. En gino endo mabende koro sinyolo kanyo paro mopogore ahinya to kuom jowala go eko mawuok e chiwo ma Busia aka koro ginto ne gikwedo wach maket kod mano endo aka giyango kanyo eko ni okang' makamano en mana mano mabiro mana medo keto sigu e ngima jo Kenya. Lakini sasa mimi kitu yananashangaisha ni kwamba watu wa IBC wanataka ongezewa mshahara, ambapo sisi pia tutaongezewa ushuru. Na sisi ushuru imetufinya mpaka hata tumeshindwa. Hatupati hata kitu ya watoto kukula. Chai kikombe siku hizi tunauza shilingi 20. Na sukari tunanunua shilingi 100 na. Kila kitu imepanda. Na bado wanataka wapandishe ushuru kwa sababu ya watu wa IBC. Mimi nimekataa maneno ya IBC kuongezewa pesa. Tafadhali, hiyo kitu isimame. Hiyo pesa inapeleka wapi? Hiyo pesa wakilipwa ndio kule inakuwa haki ama? Hapana, mimi nimekataa. Mama mboga mimi niko nahangaika na mnaenda mnaniambia nini? Hiyo vitu mimi sikubaliani nayo kabisa, nimekataa kabisa. Kwa sababu hiyo pesa ni mingi. Hiyo pesa ni mingi, wasiwaongezee pesa. Mimi mwananchi wa chini, yeye anaongezewa. Mbona wasinipatie hiyo pesa nifanyie biashara? Kwanza tafadhali hiyo pesa ikaenda kura zinaibiwanga. Na mimi siko na shua. Hiyo vitu nimekataa, sitaki. IBC, muogope Mungu. Mufanye kazi kwa haki na kweli. Ile pesa mna demand kulipwa ni ya nini? Mimi nauliza ni ya nini? Sasa hii ground inasema vingine, mnataka muongezwe pesa ya kusema hesabu mbaya huko. 13.1 yote, hiyo pesa ni mingi jamani. Haki ya Mungu hapo ni Mungu tu ndiye ashuke kutoka mbinguni akuja kabiliane na IBC. Mama mboga soko tunatezeka. Saa hivi leo naona naongea hapa. Hii dania. Nimechukua dania shilingi 200 kutoka asubuhi. Nimeuza shilingi 20. Ushuru ndio inapandishwa tu kila saa, kila siku hii Kenya. Hatutaki hiyo maneno ya 13.1 billion. Mimi nauliza hivi IBC. Nyinyi mnasema muongeziwe 13.1
kwa ile pesa yenye mlikuwa mnahesabia nayo kura ya nini? Na hiyo pesa mimi kama mama mboga niitoe wapi ndio nikuongezee? Sasa hiyo pesa wakiongeza, kura hizi zitakuwa za ukweli? Kura hii haitaibwa. Kura hii itahesabiwa tu ukweli na itangazwe nani ameshinda. Nyinyi mnachokoza sisi kila siku. Mimi niuze cabbage. Niende nikatakate cabbage. Nilipe 13.1. Niongeze kwa ile mlikuwa mnapewa 61.7, niongeze 13.1. IBC. Jamani, mtu anaye huruma. Sisi mama mboga, na mbona nyinyi msemengiko hii pesa? Wacha tupelekee kwa mama hao wananyakata mboga hawa mama mboga. Pia wewe wapate kwa faida. Yaani kwenda IBC na kukaa na kuhesabu kura na kutangaza matangazo ya uongo. Na mshahara tena iko. Tena mnaongeza pesa nyingine juu. Kwete jodi burago koma neri uruk mar serikal mar Kenya Kwanza. Okwedo kang mamalo timo mar wango miyo moro mano timore kaunti nendo ma Nairobi e kar dak ma Kasarani. Miyo no wang kalore kanyo koni no goro picha mar ker mathur ka endi migosi William Samoei Ruto e bade. Jotelo go kwa Uganda jo Kenya mondo ne ni kinde duto ginyayo kwe kendo gidak kaka giherore. No telnegi kanyo ndo kod jatelo ndo kata jatend kweth mathoth od bura mamalo mano kanyo migosi Kimani Ichung'wah kaachiel kod jaod bura ndo ma Kapsaret migosi Oscar Sudi. Ma bende no yango kanyo koni kwe ber ka Uganda jo Kenya dak kod kwe kinde ka kinde. Jotelo go ne loso kanyo kino bende ne giyoro kanyo nyasi nendo mar chokomenda mar konyo gero kanisa nendo mar din ma Kopere ma St Martin mayudore kanyo kar chung od bura nendo ma Kitui. Father, nimeamka asubuhi. Nimeenda kuona mama moja alifamiwa na vijana kwa sababu ati alijichora William Ruto ana support tutam. Na kuna vijana walinunuliwa. Although hiyo ingine itafuata. Na wakaenda wakachoma mama ya wenyewe. Mama ako na watoto. Asubuhi leo nimeangukia pale Kenyatta. Nikaenda kuona Modoni. Na mimi naungana na wewe 100%. Kama wewe unaomba kura kama huyu Ben, omba kura na sera. Omba kura na maendeleo kama hii. Omba kura kwa kupeleka watoto shule. Omba kura kwa kuongelesha wanakwaya. Omba kura kwa kuleta mambo ya maendeleo, uombe stima, uombe mambo mengine. Usiombe kura kwa kupiganisha wananchi. Hiyo mimi nakubaliana na wewe Father, nataka nikuambie hiyo ndio mahubiri tunataka tuhubiri. Kwa sababu leo kuna vijana wameshika mama mwenyako na watoto. Maana hata usipigana na mwanaume mwenzako jamini. Mwanaume zaidi ya 5 wakamwagia huyo mama petroli na wakamchoma. Yani it is so sad. Mimi nataka nyinyi wote kwa sababu tuko kanisani hapa leo na wenye wananisikiza, tuombe ule mama apate quickly kafara kwa sababu ameumia sana. Na ni kwa sababu ya siasa ya ujinga. Siasa ya ujinga. Tusikubali kupotoshwa kwa siasa za msingi wa ukabila. Mimi nimeona huko kwetu watu wamepotoshwa, wanajaribu kupotoshwa na siasa za ukabila. Lakini watu wamesema hii serikali ni sisi tulichagua. Na hatuwezi kutoka kwa serikali tulichagua sababu mtu mmoja anatuchochea kwa siasa zilizo na msingi wa ukabila peke yake. Tunataka kusikia kila kiongozi sera zake, mpango wake wa kazi, mpango wa kubadili maisha yetu, lakini sio siasa za chuki na uchochezi wa ukabila. Nitawaomba hata nyinyi watu wa Kitui, msikubali, mutigetekire. Neguo. Mutigetekire kuchochewa kwa siasa za chuki ama za msingi wa ukabila. Alafu leo nimelia sana. Nimelia sana mimi kama mwanamke. Kwa sababu nimeona mama ambaye amewekewa petroli na kuchomwa. Wamemchoma kila mahali kabisa, amefungwa mpaka huku matiti kila mahali. Hatuwezi kukubali siasa hata kama ni upinzani. Jameni, muwe na utu. Riwruok mar St John's Ambulance giko dira ne obago kanyo wuoth mar tipo mar ne puonjo kanyo Uganda ka ginyalo reso ngima e kinde go eko ma masira oneno. Riwruok maket kod mano eko notimore kaachiel ka bende ne gitiyo machiegni kod skunde mopogore opogore mayudore Kisumu County kaendi. Justus Adoyo miyo waler mathoth.
Ne en wuoth maratipo e giko dira nieri mabende no bage koda St. John's Ambulance e pacho ka ndima ngima. Ka bende Kisumu County ne okodong' chien ne bago nyasi kendo wuoth maket kod maendi. Nyithindo buora mabende wuok e skunde ma opogore opogore, mago mag sekondar kanyakla koda primar, noyudo thuolo mar timo wuoth maket kod maendi gi dwaro mar puonjo oganda kotenre koda weche go eko mag konyo oganda mapiyo piyo kata first aid kinde go eko mabende masira oneno. Kanyasi mar wuoth maket kod maendi badineri ma Nyanza ne odhial kod achiel kuom jodito St. John's Ambulance kono. Today we are having a parallel walkathon across the Republic of Kenya in different provinces. Here we are gathered at Nyanza region, specifically at Kisumu headquarters, where we have our St. John headquarters. The importance of walkathon, it is to create awareness, to raise funds for St. John Ambulance that come hand in hand in first aid, helping the injured, and also in solidarity of oneness, and also it is a way of physical exercise. Ekidego go jatend migao mochung' ne weche mag ohala kanyakla koda limbe e Kisumu County, Mikael Farida Salim mane okodong' chien kabende nochung' ne Kisumu County e wuoth maket kod mago. I want to sincerely appreciate the team led by the National Commissioner. You can see our learners are here, gathered here, and it is good culture. Inculcating that culture in the young minds, you know, at that tender age is something good for all of us, because then we are all looking forward to enhancing humanity in our communities. And so today I felt very happy coming here to celebrate with our children, to work with them, to work with the team in solidarity. We've been working with St. John Ambulance. The team has been supporting our tourism initiatives. Kabende Migosi Duncan Kobila achiel kuom commissioner badineri ma Nyanza mabende tayo St. John Ambulance nonyiso mor mare kotenre koda wuoth maket kod maendi kata kamano okwayo oganda jo Kenya ni ka giyie to giriwre kod migao nieri e nono orit ngima. Ambulance. It is our prayer when normally we have our meetings that every home have a first aider, because anything can happen. We can have the choking in the house, but if we have the first aider to assist, then we cannot lose life. In accidents on the road, if we have the first aider who can handle it carefully and manage the casualty up to the hospital, then the life is saved. That is why it is my prayer as a regional commissioner that the whole Nyanza, every home should have the first aider. Ekinde wuoth maket kod maendi nyithindo buora kanyakla kod ojende noyudo thuolo mar nyiso chia mar lony margi kaka ginyalo konyo ngima kakileronwa kod nyithindo mabende nowuok e skunde mopogore opogore mabende nowuotho wuoth maket kod maendi. It was very good. It has helped us to realize the good things on the road, and we are very happy for participating in it. I've been through first aid training last year. Yeah, I can do a lot of first aid. Okay, so this work, it was good to us. It has helped us raise more funds to be used in the medical industry and the emergency that we occasionally have. And I thank the St. John for this wonderful function, and I urge, if you are a cadet like me, join St. John. First aid is good. You may never know what will come your way, and St. John is a way of saving life and helping other people out. Egeno ntiere oganda jo Kenya biro timo maginyalo mar neno ni giriwre koda St. John's Ambulance e tiegruok mopogore opogore mabende ginyalo konyo ngima kinado luto e miergo eko mabende giwuoke. Nekala TV kuoke Kisumu County and Justus Adoyo. Lipod no mokelno kanyo kod Justus Adoyo bende makele giko mar mi weche manyien gi ekind seche gi kijaneno mar Kala TV asingo mar bedo kodi kanyo komolo kanyo sa dek mar otieno mar medi weche moko manyien mabende pod biro medo molo no mesa mar kawo weche kaindi weche manyien gi no kelni kod Ana Tracy Uma zaloko marwa en Bella Achieng oriti masani.